muda mok bor. Angene oganda biro bedo ka kete ratile rok mane nyodhiambo Ramogi kata mana nation ingene nyasi ka nyasi mano mar piny Kenya mabende kata mana ji yuore mano mag national wajaneno kata mana jotend pinje mamoko mabiro konyo piny Kenya odiochieng' manyoro na wageno neno kata mana jotelo mabende wang'iyo godo ahinya jotend pinje mag Afrika ma Ugwe nitiere kod pinje mopogore opogore mabende gin jirand piny Kenya odiochieng' manyoro nokwaneno kata mana jotend pinje bakamago jatend piny mabende nobiro en mano mar Comoros mabende ne wendo modhiala bende nwantiere gi jatend piny machon mano mar Niger mong'ere kaka Mahamudu mabende nochopo nyasi makamano nokwaneno jotelo mamoko bibede ne en ang'o Sharon an maybe okapar kanyalo somo gimoro mopogore gi gima notimore ng'eni mano odiochieng' en a big day anyalo compare gi be odiochieng' ma president mar piny bede sworn in office anyalo miyo example kata mar Nigeria otimore last week on Friday to ineno ka last week was it on Jumani this week to ineno ka jatend piny mar Kenya no oko yudo thuolo koro miyo oro kata mano Musalia Mudavadi cabinet secretary the chief one bende noneno kata ka jatend piny Kenya machon Uhuru bende na odhi e nyasi makamano bende no dhi nyasi makamano koro apani maybe anyalo ng'iyo ni maybe schedule mar jogo no maybe noko in line gi margi or maybe the event no can that important to them sana koro giop ni mono gi representative margi lakini aka from the look ngeni president gi joma nigi very tight schedule koro no ka most of the countries no delegation margi emo di represent koro kanya read something fishy out of that samoro jeni kara una pinja mamoko go begin bende gintiere gi chiedh dade ma samoro gi kedo go dakene dhambora mo gi pachi ko tende kod maena